mar school en gima nonego bed nobedo retained kendo ok onego bed nobedo scrapped off. Kendo wawacho ni education as a department en gima duong' ahinya kabisa kendo onego bed ni sirikal ng'iye gi wang' matut ahinya kabisa. Omiyo en kwayowa kaka jopiny ni wan ng'eyo ni sirikal nitiere gi ting' mapek kaluwore gi choko osuru to kaluwore bende ni jopiny bende nigi dwaro mathoth. But wach mar education to wang' kwayo ni en gima onego bed ni miyo priority mokwongo kabisa. To moloyo kuom families ma jogo mawuok kuonde ma ok ginyal. Mano en gima onego bed ni sirikal prioritize on. Every budget onego bed ni prioritize on the needs of the people. Omiyo need mokwongo kabisa en ng'iyo kaka jowa nyalo access education. And seche moko bedo matek kabisa kata kaka nyathi nyalo chopo e school ka nikech kalure gi kuma wuoke samoro chien bende weche bedo matek kata ka osechopo e school kaka onyalo concentrate e weche mag somo bedo matek ka onge gimoro amora ma onyalo bedo godo gi geno at the end of it all. Ma un kako nene to kata pesa momedi mar kuonde mag tiegruok mani malo moloyo primary kaka TVET giri kaka HELB giri mago pod ok une ka ber nikech pesa ne omed kanyo. Kosino ni primary ka monego chake mokwongo. Wagombo ni gima duong' kabisa ing'e ni somo chako at the primary level korko biro koidho kuchopo nyaka malo. To agombo ni sirikal otim proper balancing nikech king'iyo sani ende gi pachwa kaka jopiny wasebedo kata kwa bede buche wa mag bunge la wananchi kwa wacho ni nitiere pesa mathoth kabisa moketi okenge mamoko makinyalo riw gi te together to ginyalo tiyo yo makare nikech ineno kata kaka basaris yudo ka basaris nitiere offices mathoth kabisa. One gi basari mar the presidential basari, one gi basari at the county level, one gi basari at the NGCDF level, one gi basari at the office of the women rep. Tiyudo ka pesa giduto te koro samoro gi serve the same people. Yudo ka family achiel or yudo privilege no bedo serve the office of the women rep, or bedo serve the office of the MP, or bedo serve at the governor's level. Koro yudo kata nyaka the office of the MCA bedo serve the same purpose. Koro magi kiduto te gin gik ma sirikal onego bed ni ng'iyo ni to pesa gi bende wa prioritize kaka gitiyo yo makare. Momiyo wawacho ni kama onego bed ni chake somo mogik kabisa and the primary level koidho godo kobiro malo. But migepe duto mag somo onego bed ni sirikal ng'iyo. Ka ging'iyo the university, ging'iyo the secondary, to ging'iyo kata at the colleges and the tertiary levels mamalo. Mano en gima onego bed ni sirikal prioritize. Mano is what we are speaking at this particular time. Okay. Kaka jobunge la wananchi. All right. Masiro ntiere wach moro be mane Obungu Owich okelo wach mar pur. Wang'eyo ni wach mar fertilizer manengo ne oyueyo sani koro nochako duok budget mare piny. Oaye bilion 14 obire bilion 8. To giji wacho ni sechegi ema jopur ng'eny moloyo kata mane gi okuongo migi cha. Mano be nitie